En geno marani rio makare nyakoro mgajuang machiegni e chenro ni mar kagi kacha nyinga Lydia Okeyo. Achich marabiro mitudo kod nek mar Willy Sayeko manen jata chenro mag jotije mar kambi Wells Fargo omaki. Achijno manyinge Samuel Onyango Ngweso obilano makodhiao manyore gwenge madoho location Makis West e county ma Kakamega. Obila wacho ni Samuel no maki bang jopiny chiwo report malingling kagisani ogeng'ne tisendo bila masiaya kaigeno chope doho e tielo mar ariyo tarik 4 dwe mar 12 bang' jang'ad bura Benjamin Limo chiwo thuolo ne obila. Dichuo moro ma jahigni 25 omaki kaunti ma Baringo tok yud ringre e osiepne ma miyo manokethore e ode. Dennis Kipsang no maki tok jirendege luongo bila kaluwore kod suya marach mane wuok e odno. Bila no yudo ringre Sharon Chelagat ma jahigni 21 gi tol e ng'ute. OCPD ma Baringo North Mohamed Abdi oyango wachno kowacho ni achijno no onego miyono ndalo 5 mokadho. Nilimwambia sasa uliua, niliua. Na hii mama ulikutana wapi? Ati tunakutana Trimioni Kipsikar, alafu sina kuja na yeye. Kifika kwa nyumba basi anafanya kazi yake. Bila alimwambia mimi kwa nyumba jana. Ni leo tulipata habari kwamba iko mwili ya mwanamke kupatikana kwa nyumba na amefungiwa juu. So ikawa hiyo report tulipata, kufika huko tulipata hiyo mama ni kama aliaga kusema siku 3 iliyopita. Ofisa walifika hapo, mwili kachukuliwa kapelekwa mochari, alafu the main suspect tulimshika na ako kwa police custody. Kwa mgajuang weche gomatuch nwasechegi eni jambetre mar piny Amerika Meg Whitman ogwetao. Mano jambetre mar piny Amerika e piny Kenya kanya kwa mgajuang Meg Whitman ogwetao. Whitman ochiwo boke mar weyo tich na jatenda piny Amerika mawuok e piny kata mawuok e apis Joe Biden nokang' makama biro mana bang' yiero mar piny mar Amerika ma Donald Trump anyocha oyombe kendo sani odhi bedo jatenda piny no mar 47. Wachno ni jambetre mar Amerika e piny Kenya Meg Whitman ogwetao nyakura mgajuang. Whitman ochiwo boke mar weyo tich ne jatend piny Amerika mawuok e apis Joe Biden kaito kanyo ma en okang' makoro biro bang' piny Amerika atao chenrono mar yiero kama ne Donald Trump oyombo e ombulu mar tend piny. Wadhi mbele jatenda migao mar somo Julius Ogamba ogolo siem ne jogo madonje kuo pinj mar klas 12 madhi mbele. Sani kowacho ni ibiro kawnegi ondamo mager mar chik. Wacho mage nyasi mar yango chenro matelo e mbalariany ma pachoka komero ni gitiyo machiegni kod jotije mbalariany mag wasu bana ne ng'anyo mar Orumo. We will treat each case individually. We are not going to condemn any group or any community or any school as a group. We are going to take individual action against individuals who are involved in any malpractice. You've seen a lot of arrests, and all these arrests are actually almost all in adults or teachers or the center managers, some of whom have already been interdicted because of that arrest. Once you appear in court, you're interdicted. So I'm urging them not to engage themselves in these particular malpractices because it won't pay. It does not pay to engage because we have a multisectoral team that is very, very alert.
Jopuonj 19 manoyud kod ketho mar kuo penj maduong' mar KCSE ndiko dhogi kod okwach kich ma Kisii mondo mi okony timo nonro matut ewi kuo mar penj ma kamano. Jopuonjego moting'o japuonj maduong' kod jalupne mare mawuok e skund sekondar ma Kebabe ogol kaka jotend skundno bang' apisas mag duol matayo penj NEC yudo sime mag ong'we yamo 34 e kinde ma penj ne dhi nyime. Nataka kuambia taifa kuwa mtihani inaendelea mzuri, ila tu jana katika shule ya Kebabe zilipatikana simu 3 za rununu katika darasa ya mtihani wakati wa exam ya biolojia, na hizo zikachukuliwa na wale supervisors wale wa multi agency team walikuwa hapo karibu. Hii ni center ambayo ni mojawapo ya ile centers tulikuwa tumeidentify kuwa zinaweza kuwa na changamoto za kufanya zile malpractices. So simu 3 zilichukuliwa na baadaye zikaonekana pia mahali zilikuwa simu 31 zikapatikana zimewekwa kwa carton, na zote hizi simu zilikuwa live, zilikuwa zinafanya kazi. So wakati zililetwa pale kwa ofisi, wakati za harakati za uchunguzi, hata zikaonekana bado mtihani ilikuwa inaingia. Na pia tukiangalia vizuri pia karatasi ya asubuhi ilionekana pia answers zilikuwa hapo. So hizo simu zikapeanwa kwa watu ya Directorate of Criminal Investigations waangalie hizo mtihani zilikuwa zinatoka wapi. Ndio uchunguzi sasa inaendelea. Meneja mar boma Kisumu Balawanga okwedo kweth mag rawere mabete kar yiengo nyamburko e boma Kisumu kowacho ni gine magitudre gi jonjore timo timbe mag maundu. Bala mane wuoyo e kinde manolimo geno madhi mbele kar yiengo nyamburko ma Molem omedo wacho ni kachero mane gitimo nyoro e kar yiengo gechegi. Tendo bira ma kaunti no nomiyo gifwenyo kuonde ma jomitudo girocho arita ma kaunti no rome. Omedo ni kar yiengo nyamburko ma Molem ma osebedo ka ok ti kuom kinde koro geno nitie ne nyalo chako tiyo higa mabiro. Kai ni bus park tiuso gik matio, iuso kongo maricho, yedhe maricho richo. Tiuso simbe mokwal. Mane inspection manyicho atimo nyoro, wasebedo kwa setimo. Wase mark ji bus park kanyo mang'eny. Wase recover weapons, wase recover simbe mang'eny. Ng'eny jomoko ni kod yadha. Moko bende nyocha pokowe. Moko be podi alo wachgi. Koro no wase ng'iyo ni nitie kuonde beach e bus park kanyo. Ma ema jo mafundu chokre. Ng'ato kose a estate to se madho gire gotieno to kuma okuongo dhi en e bus park. Kose dhi e bus park tabire ima simu abiri goyo to jomoko kanyo be magiwuok ka gidhi kwele e town. Koro kanyo ema nyocha wayudo ni a citizen a town center a converging point e joma timbe gricho asset. Kendo wasebedo gi informers ka koro bus park wan gi over 30 informers. Jodak ma Nyang'ande Ward ma West Asembo e kar chung'od bura mar Rieda otimo ng'anyo mamuol ka giseo tend kaunti ma Siaya kuom koso paro gi weche mag dongruok. Kotane kod Benta Tieno giywago koso bedo kod chiro malong'o, nderni maricho kaachiel kod medruok mar kethruok mar arita kwe e gwengego. Gimedo ni chiro ma Kandaria josiasa oloko kama gigoye campaign margi gigolo singo ma ok chopi ka gisani gidwaro MCA margi ma East Asembo Gordon Onguru mondo mi ochop ywak gi ne governor ma Siaya James Orengo mondo mi giyud kony mapiyo. Tomon matindo goma na koko to sama nigi sida mar chiro, wan gi sida mar taya, wan gi sida mar dara, waonge kata ndara, kwa jopo mwolo kacha jigore piny, kata gimisike kwa dhi aramu wagore piny, waonge ndara, to serikali ko biro kato kae masir jogi siasa goye siasa, ni Nyang'ande nyaka giger, Nyang'ande nyaka gikete taya nyaka ni wago siasa sani onge taya Nyang'ande Kandaria makegi. Wamoko mier,
Omoki chiro okwanya uso nikech wani mudo. Okinyara kodmene gowa. Okinyara uso nikech ikyari biro moginga. Wa chiro kasa sa chiro bokorom. Sirikal konywa uru agoni konyago ir kure. Otiene ir kanye. Onyola yudo ka chiro ni endi dhi nyime, chien kucha ne en chiro maber. No kel wich ni kwe manogo e piny. Koro kawuono koda sirikal oweyowa kode. Ka wadhi goyo kura to mokwongo MCA wan go. Ka gibiro to giwachonwa niya, tera uru wang' ni chiro ni mwadhi chako go. Ka chopo chichwa ni ombemre. Ka MP biro to chung'nwa niya, tera uru anadhi kelo nutaya chiro ka. Ka chosedi chiro mbemore. Wano komiwa security. Security onge, donge onge. Your business kokelo handge, imuka muka gik mokidhi ga dhia, ikwala to gigi mayowa, to uneno to untie. Konywa uru. Riwruok ma jochiw thieth kuko kwedo bad migawo mar thieth kuom chungo tich apisa maduong' mochung'ne hukuma mar thieth mar SHA Elijah Wachira. Kaluwore kod jakom mar riwruogno Peterson Wachira, chungo apisa maduong' mar SHA ok en tieko midhiero mantie tend migawono. Giseyo jokanyo kuom nyiso yomyom margi tijegi ka giwacho ni kata mana weche mag mibadhi opong'o bad migawo mar thieth mar SHA. Magi ne giwacho e kinde romo mar riwruok no e boma ma Mombasa. The reason as to why many people are not registering, because from the beginning they got the wrong notion about this insurance. They got that this insurance it is coming to make them poorer or whatever, and it will not be able to serve them right. But if we may have clear information to the people, and of course concerted efforts even at county level. Tunasema ya kwamba hii board ya SHA imefeli. Na imefeli kwa sababu ina ubaguzi, inatelekeza wengine, imeshindwa kuhakikisha ya kwamba maono ya rais ya kuhakikisha Wakenya wanapata afya kwa wote na huduma ambayo ni bora, basi ibanduliwe. Kuletwe wale watu ambao wataweza kuelewa maono ya rais, wanaelewa afya kwa wote ni nini, hawana ubaguzi, watu wataweza kufanya kazi na kila mhudumu wa afya na kuhakikisha ya kwamba Mkenya anapata ile huduma ambaye katiba yetu katika article 43 imesema akaweza kupata, ambao ni huduma bora na ya kiwango cha juu zaidi iwezekanavyo. Mag tuke nyakon mga juang tielo marariyo mag tuke Sakaja Super Cup donje tielo machielo kama timbe maromi ariyo pradeko dachiel biora koregi e kidieny mar sub-county. Jaloch mokalo Githurai Posters biora koregi team mar Bentos United e sub-county mar Roysambu ka timno mano tieko e thuolo marariyo. Kibagare Slums biora koregi team mar Uthiru Vision ne alap Makabete Polytechnic e kinde tuke mamoko. Tuke gitiyo godo mar menyo gero kachiel gimiyo thuolo mich mag rawere mawuok e kaunti ma Nairobi ka finals ochani ibiro bagi dwe mar 12 higani. Maji FC watakuwa kicheza na Made in the Streets. Kikanyi motieke chendo ni marka ge kachinya kuram ga juang no ami weche manyien mane yo machuo kende dwawer mar paroni ni jambetre mar piny mar Amerika pachokae mano Meg Whitman ogota odiochieng' makawuono en wacha bende wanono ni matutang' no kel ni gikumagi kogi kanyo sa achiel odhiambo chenro mar oimore kaachiel gi mano mar ang'echwelo. Riti masani nyinga Lydia Okeyo. Awelo DJ Viki chenro mar ngoma wake.